E weche mamoko ni minod jatend piny Mama Ruto okwayo jood bura ma wakeyini od bura ma Iyala mondo mi okas chenro mar keto chike mag siro dongruok ma jok mamine e gwenge mag Afrika ma Ugwe kendo ni giyang ber mar bedo kod kit chwech maromre mabiro konyo e nyayo dongruok. Kaachiel gi kelo lokruok e anyuola kod pinje duto mantiere e riwruok mar pinje ma Afrika ma Ugwe. Mama Ruto nokwayo wakeyinigo mondo oti kod thuolo ma gin godo e jiwo mine kod ratiro mar nyithindo. Jatend migawo mochung' ne riwruok pinje Afrika ma Ugwe kuonde mongoro kod dongruok gwenge Penina Malonza bende nopuoyo tich ma jood bura ma Iyala ma mine osetimo kod min od jatend piny kuom dhiro chenro mar chiwo ne joma nyaka kokalo e kungo. Members had for us as Iyala Women Caucus, we need to focus on so that we can make a difference, especially in raising awareness about the benefits of integration. You know, like at the border, if you are trading less than $2,000, there is a special regime that allows these women or these people in this category to do their trade without paying any duties. Most of the people are self-employed, and you find that in that self-employed area, most of the women are there. And most of the women are also engaged in non-informal businesses. And there are so many challenges facing them. If we don't work to remove those obstacles, they will not be able to move forward. My dear sisters, as a region, we are faced by common challenges that transcend our geographical boundaries. For example, not enough women are empowered. Access to quality health care is still a problem, and unemployment rates are high, especially for our youth and women, to name but a few. Women and children are more affected by this and more challenges. This requires us to apply a lens that favors them as we design various interventions for the East African